Machiegni kendo. Moko kuom jodak ma bende pi nodaro e miechegi pod ojot e ute mane okonygi gero e alwora ma Nyando. Pi noyweyo mwandu moting'o nyaka buge jopuonjre moko. Chan bende osemiyo jopuonjre moko pok odonjo e Form 1 kata obedo ni jowadgi osebedo ka somo kuom dwe achiel. Wach ma kamae mayo ruoth Mombaka Jacob Ongudi kwe kendo osiko komanyo sir ne jopuonjre mokwamo pacho kod mago ma bende nowe skul e kore. Dan Olonde olosonwa lipot makende e wi ruoth mareso jopuonjre. E chak dwe mar ariyo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu noyango kwan nyithindo maromo 200,000 mapok nodonjo e sikunde. Moko kuom gigo mamono nyithindo gi donjo e sikunde gin kaka koso omenda. To en ang'o ma koro itimo mar reso nyithindogi mondo gidhi e sikundegi? Waromo kod ruoth e kaunti ma Kisumu matemo reso nyithindogi. Midhiero mag pi osemiyo kata sikundewa moko nodar. Kaka jowetega dhi skul, kaka an pod abedo e dhoot, aneno ka litna. Nyaka midhiero mar pi ne chakre, asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye. En giko dira, Jumapil. Jodak moko e gweng' ma Ombaka e kaunti ma Kisumu dhi lemo, moko to dong' pacho ka gitimo tijegi mag udi. E kinde ma oro okwako piny, puothe otuo kendo cham otho. Omiyo jodak ojwang'o puothegi. Jogweng' ma Kano onge hawi kata kinde ma koth chwe. Oula jamonjogi kendo jayweyo puothegi kendo darogi e udi. Midhiero ma koth mang'eny kelo kinde ka kinde miyo jodak moko lalo yuto maggi kendo rem tero nyithindgi e skul kaka owinjore. Ayuto kokalo e pur, being ni pi pong' pile ka pile kendo nodarowa ma puothewa pod nie pi nyaka sani, onge kama anyalo yute, aonge yo moro amora manyalo yutogo nikech natiyo tich puodho, puothego nitiere gi pi nyaka sa mwawuoyeni. Ka pi nobiro, pi nokawo gigewa te, pi nomuko utewa, pi onego nyaka dhogewa, gi udi be pi otimo nade, pi nokawo molalgo. Chan omiyo jopuonjre mamoko pod okwamo e udi jumbe mathoth tok ka jowadgi noseyawo sikul. Mae midhiero mamono ruoth ma Ombaka nindo. Chieng' Jumapil en chieng' yueyo, kata kamano ruoth Jacob Ong'udi to nie tich. Omanore kod buge gi gige moko mag somo ma odhi pogo jopuonjre ma ok nyal. Kata sikundewa moko nodar kaka Ombaka Secondary School ne pi opong'o modar ochako ter kama chielo. Koro pi osemiyo jowa obedo gi midhiero mang'eny kabisa kendo osemiyo nyithindo bende moko drop out of school okoso dhi school nikech gionge kama gidage. Jogweng' oyange kaka jatich sirikal mochung' ne arita e kind weche mamoko kendo kaka jakony mar reso somb jopuonjre. Ong'undi temo chopo kare lek mar neno ni jopuonjre duto nie klas somo kendo manyo sir nyaka ne jopuonjre mane oseweyo sikul kaluwore kod iye ma ohiu gi kind midhiero mamoko. Asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye as from 19 kochakore higa mar 2019. Kawuono ni ne Nyasaye okonya gi osiepega moko ma adhi duoko ariyo e skul. Achiel dhi dok e form 1, achiel waduoko e form 3 no drop out nikech nochwanyore e kore no. To mano be nyaka wang'e nikech ka waweyo nyithindo ma o drop out ok waduoko e skul to mano nyiso ni wadhi lalo gi e kore ka. Jonyuol mokamo gi nyithindgi e udi rwako limbe ruoth kod mor. Jopuonjre bende konene to neno geno. Ne wanyalo koso kar nindo kanadhi skul, seche moko kanadhi skul kata chiemo manacham ne onge. Somb seche moko nasomo late, seche moko balewo koka somo nikech kama anya some maber onge. Nikech ot onge, ot ne pi nitie. Nyocha atimo penj, ayudo marks 280 but nagombo ni mondo adhi skul mondo mi achieve my goal na. Ne wadar sa ka sa, puothe be ne pi okawo koro kuma ne wayute gik ma wanya chamo ne onge. Kata kamano Ong'udi lero ni lwete chiek ok nyal chopo ne jopuonjre duto ma ochan kaluwore ni dwaro maggi medore. Kaka jowetega dhi skul, kaka an pod abedo e dhoot, aneno ka litna. But agombo mondo mi adhi skul to kadhi to make sure mondo mi atim matek. Pesa mwayudo tin ma ok anyal timogo gigo te ma wadwaro. Manyalo dwaro mondo akonygo jogweng'wa. Wachiegni gi nam ma pi osebedo ka ketho kendo nyithindo manyiri gi machuo osebedo ka lal. Koro ma miyo seche moko ok wanindi mar mondo wamany nyithindogi waduok e skul mondo ngimagi ochenj. Bende owacho ni nyawo mar jonyuol moko thiro chenro ma kamano. Nitie jonyuol bende ma chunygi bor gi skul. Weche mag pi mosebedo ka pong' miyo jowagi ok bed kamoro ma steady. Iyudo ka kiny odar, odhi e center, owuok e center, odhi kama ok odesa. Koro ok gin jok mosebedo kodak kama steady. E chak dwe mar ariyo, migawo mar somo noyango ni kwan jopuonjre maromo 43,480 ne pok odonjo e skul e gwenge mag Nyanza, ka 21,940 gin joma nyiri to 21,540 gin yawuoyi. Jopuonjre maromo 6,479 e kaunti ma Kisumu ne pod okwamo e udi kaluwore kod kwan mane oyangi kod direkta mochung' ne somo e alwora ma Nyanza. Kopogore kod omenda, oro kod kech mono jopuonjre moko dhi skul. Omiyo Chief Ong'udi kwayo chiemb kony ne jopuonjregi. If the government can introduce launching program in these schools which are within the flood-prone areas, then that will also help us to make sure the students are in the school. Ong'udi timo manyalo mar siro somo e gweng' ma Ombaka kendo jiwo jomoko mondo oriwre lwedo e neno ni onge nyathi sikul mang'uko sombe nikech nok mar omenda. Diana Olonde, Ramogi TV. En puoch gi pak ne ruodhe kata